Machiegni nyakwara mugejwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu en chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen wakelo ni chenro makamae kamoro moro ma intiere bed koro Kenya ka igiko nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono ka wachako chenro mar ohala gi mwandu wadhi nyaka kaunti ma Siaya kama wadani warad kendo walos kod jal mosebedo katimo ohala mano mar kunyo kuoyo kendo uso kuoyo. Bende ing'e ni kuoyo igole e nam nyakwara mugejwang' to kigole kar kanyo kokete bot orom nade tikete yo machal nade morom lori mikelo ni kama intiere mondo mi iusi. Bende ing'eyo jogo mantiere ei ohala ni, joma mine mantiere kar ka magolo ohala ni kata kuoyo ei bot maketgi oko magituo magolgi achiel kachiel ketgi ei lori. Ohala ni Okumbe Otieno kata Otieno Okumbe osebedo katimo ohala ni kochakore higa mar 2004. Entiere ka kod ojende mathoth ma bende gitimo godo ohala ni. Okonowa ni nitie maling'ling' e iye ka nimar ojana ka ojana mobiro tiyo e dho wath kama gintie ni okwuog gi matin ne siling' 1,500 odiochieng' kodiochieng'. Ang'e nitie jogo mawuok gi siling' 300, jok moko dhi kata samoro kuog kod kata gimoro amora ei ohala. Kawuono wawinjo tich magichako gokinyi to koromo sa 6 giloro. Mari samoro ichopo sa 12 godhiambo, ichopo sa 6 otieno, gin margi luwore kod kaka nam chal. Ma e ohala magitimo e dho wath. Ne wakalo alwora ma Usenge, wachopo kata Siungu, wachopo kwachomo Goe, kae eka magitime ohala ni. Maling'lingi gin mage, to gitimo gi yo machal nade. Kawuono Otieno Okumbe ema chakonwa mesawa mar ohala gi mwandu. An kuom nying iluonga ni Richard Otieno Okumbe. An ja Goe to wadak Urima. Koro kama wantie ni to wan e beach miluongo ni Siungu. Ohala ma watimo en ohala mar uso kuoyo. Wagolo kuoyo e nam, to wakelo oko ka, to wauso ni geche madwaro kuoyo. Ohala ni kaka watime, watiyo kaluwore kod chike mag sirikal, ma sirikal oketonwa, ma nitiere kaka jonema ne odonjo kuomwa ka bopimonwa gigo monego bed ni watimo mondo mi kata chike monego bed ni waluwo mondo mi wati tich ma watiyo ni. Koro kuom chike manomiwa nonyiswa ni mondo mi wati tijni chunowa ni nyaka walos group, nikech by the time mane wan wadonje ne ng'ato time kien, ne onge chike kata rules and regulations mane bedo followed. Koro ne ng'ato nyalo time kaka ohero e time mora mora ma en owuon ohero. Lakini kane jonemo donjo kuomwa kato ne ginyisowa ni mondo mi wati tijni nyaka wabed e group, and that group chunowa ni nyaka ne wakaw certificate gi joka social and services. Omiyo mano ne watimo boketowa wabedo thuolo mondo mi wati tich mare kuoyo ni. En gi ber mar ohala ni kawaneno, ber mar ohala ni since ni tich onge Kenya, to wanwang'o ka wan tich ma watiyo mar kuoyo ni okonyowa, nikech tijni omiyo wanyalo nwang'o kaka wakonyore odiochieng' kodiochieng' e wechewa mag dak. Tijni bende oketowa wanyalo nwang'o kaka wapuonjo nyithindo e weche mag skul, kata ka chandruok nitie to nitiere kaka wadonjo e chandruogego mana through tich ma watiyo mar kuoyo ni. Kuoyo wagolo kama e nam, omiwa chik ni kawa
wenyaka wati koro kod yiedhi nikech sama watiyo kod yiedhi eka ok waketh environment. Koro mondo mi warit environment nikech kuoyo kuyienwa mondo mi wachuo kaka dho wath kacha, to ibro nwang'o kaka umedo chuoyo kuoyo to ywayo nam golo oko to kelo problem ma kinde moro nitiere ma inyalo nwang'o ka nam opudho to pi biro bo overlap bokal nyalo kalo kata kadhi kama. Nomiwa chik ni onego bed ni watiyo ei nam. Giwachonwa ni onego bed ni tiyo 10 meters away from the seashore mondo mi warit dho wedhegi kata warit alwora, nikech ka watiyo machiegni to waketho alwora, nikech kuoyo ikunyo kod opawo. Koro sama ikunyo e dho wath kanyo tibo nwang'o kama ne kunyo cha kiny kibiro nwang'o kosudo kawuok oko. To mago gin achiel kuom chike manomiwa gi jonema ni ok onego bed ni timore, ma in case ni ng'ata ng'ata odhi against to nochiw thuolo ni jotendwa mondo mi inyalo bedo dismissed tich. Ohala ni gima sepuonjora maduong' ni en ohala maber, to odwaro ni in iwuon nyaka ibed ng'atno ma tiyo kod pache. Ibro nwang'o ka watiyo pesa machalre lakini progress magwa upogore. It depends gi kaka ng'ato income moyudo, though wayudo machal, to kaka ng'ato tiyo gi mare opogore gi kaka tiyo gi mara opogore gi kaka ng'ama chielo tiyo gi mare. Koro kata ka watiyo to waneno ka samoro tich manyo watiyo mar kuoyo ni osegolo ng'ato bo omiyo otimo gire moro. Nwang'o jomoko tij kuoyo ni ema ng'ato gero go ot, ma bende ok inyal believe ni mano ot moger kod ng'at matiyo tich kuoyo. Ande mar ariyo opuonjowa kungo. Inyalo neno ni ayudo pesa makama, akan kama, atigi makama. Koro kungo bende opuonjowa, to kungo no kikungo maber ibo nwang'o ni in a year inyalo chiko giri moro be tim giri no, nikech inwang'o ka kungo mari omiyo inyalo timo gino. Challenges mamako waka en ni luore mondo miti maber, luore gi nam. Wan ka nam ni kober kaka sani ochalni, kochal kama ok wanyal dhi nam, nikech ka wadhi nam waringo kama, koro ing'eni kiting'o kuoyo to nyiso ni apaka chako biro to biro nyumo iyi. Koro challenges ma wayudo en ka nitiere bad weather to ok yot mondo mi wati. Mano nyalo samoro nyalo nwang'o kaka wuono ne piny ok ber, kiny the same, the third day. Koro kinde machal kamano inwang'o ka koro ok wanyal dhi tich. Mano kata ka wabiro to ang'iya to wadoke. Mano challenge mokwongo. Challenges mar ariyo luore kod kaka jogari tiyo kod kata kaka jogari dwaro ni mondo mi giyud tich
inwang' ka ndalo moro orders tin, ndalo moro orders ng'eny. Koro ndalo ma orders tin no, ibro nwang'o ka jogari kubiro kaka koro jogi obiro ni, to gidwaro ni gidiu. Kama nyo onego bed ni omiye 4,500, odwaro ni koro miyi kata mana 3,500. Koro mago gin challenges ma waneno i tijwa ka. But wabende kinde ma wanwang'o ka consumption mare gine ng'eny, kata orders go joma dwaro koro kuoyo ng'eny, to bro chunowa mondo mi wa reduce congestion mar gache, koro wa raise the price kata gi 500. Kuoyo kipoge na kuoyo ipogo gi ka kaka yie ma betie ni, an gi experience ma an go e tijni, ang'eyo ni yie ni kawo mang'wen ka nam ber ten tan 10 machal kama, to ka ome 2 gi nus ten tan 7. Mano ang'eyo. Koro mondo mi ang'e nus mare no, nyiso ni kaseomo mar ndalo 2 to ka abiro kod yie mar adek cha, to awacho ni koro kuoyo ma mbele ka kende miolo kanyo, to koro ma isianda yie kucha koro ipogo kamachielo, mano tayari tons 7 tons osero. Koro achaka another ton. Onge pimo gi kilo, wan wapimo gi yie. Kaka yie matung' cha maduong' kamano, ka dhi diriyo mano en tan 7, to ka dhi didek to wuok tan 10. Apart from jogache, jok mayudo ma yuto margi nitiere ka, wan kod mine 24, joma chuo wan go ji 14. Kopogore gi mano, BMU ka gari obiro kama, to nitiere pesa mochulo mar landing ma 100 dhi BMU office. Koro ka gibiro kata geche 10, to chieng' no BMU net 1,000. Koro ing'en BMU bende nitiere kod members magi, koro gibende gin achiel kuom jok ma bende yuto through tich mwatiyo. Namba na mar sim en 0725 00 5273. Jakwara moge jongo wala eno wala, gino makelo ni pesa mano e mor mari. Kaka itime, iwacho ni sir ma iyudo kachiel koda ka jogo mantiere alwora mari mi teko kod chir mar dhi nyime kod ohala. Mano mana sigana ma ayudo mawuok kuom Otieno Kumbe matimo ohala e kaunti ma Siaya mano mar kuoyo. Koro wabedo kod ng'eyo. Wakaw yweyo masani kaduogo, abiro kod jaohala mar juma. Kik idhi mabor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. Mae noda, kidwa bet ka, biro chuni ni mondi lu chike mantie kae. Ano kabiye, neno ka chi wuido ge od ni mole ka gin gidwaro, kabiye.
machiegni kendo nyakwara moge jwangi chenro ni mar ohala gi mwandu kendo thuolo ni wami thuolo mano mar oronwa ote machuok kokalo SMS line wa ma en 23 bende kimiwa paro kod riekni mopogore opogore kaka wanyalo bero chenro ni bende kaka wanyalo biro iri ja ohala kamoro amora ma intiere bende ne kaunti ma Homa Bay, Kisumu, Siaya kod mano ma Migori kata kaunti ma Nairobi, Mombasa. Kadiponi inoko bende kik ibaji goyi ohala mitimo e counties wa makaluo wanyalo kawe achiel kachiel wanyalo oro ni Zoom twa kodi kimiwa riekni kaka itayo ohandi mantiere Kenya to intiere pinje maoko mani kete kar ka SMS line oyaw en 23 mbui marwa mar Facebook yudwa gi nying mar Ramogi TV. Kawadhi nyime nyakwara moge jwangi chenro mar ohala gi mwandu wachopo e kidieny moda kelo ni jaohala mar juma. Kae wamenyo Sigan wuod Luo mabende gitimo ohala ni kod nyawadgi machielo. Kae wadatwa kod Vincent Juma Osur. Mae en achiel kuom weg kar timo ohala mayudore Kondele kaunti ma Kisumu mano mar sitima. Kae giuso gigo matiyo kod sitima mago magin electricals kachiel koda kamago makonyo e wechego mag piping mag udi kachiel koda ka loso gigo matiyo kod pi kata mago mag plumbing. Kawuono oleronwa ni higni 10 mano mag timo ohala magisebedo e kaunti ma Kisumu to gisebedo ka gitime nade ouso gige sitima e kaunti ma Kisumu alwora ma Kondele. Noyiero Kondele nang'o? Kondele kadiponi nitiere koko mora mora kochako oseneno kod en gi dongruok mopogore opogore. Tang'o miyo noyiero Kondele? Kuom ranyisi kae odamiwa maling'ling ma nitiere godo e kit ohala motimo mano mag uso gigo mag duso udi mag electricals, shandalia mago miketo malo, stima mago manyabedo ka liel e dala kamoro amora ma intiere. Magi miyo kawuono ochopo e mesawa mar jaohala mar juma. Wawinja ne Sigan Vincent Juma Osur. Nyinga Vincent Juma Osur. Ohala ma watimo en mar uso mwandu mag stima kachiel gi mag plumbing. Watime Kisumu Kondele. Ohala ni wasetimo kuom higa ma dwe ma wantie ni wayudo wachopo higa mar 10. Yeah, this is our 10th year in business. The same industry, yes. Kapok wabiro Kondele ne watiyo ne ng'at machielo mane nie industry ni. To tok tiyo ne kuom muda moromo ne wabedo inspired mondo mi wan bende kachiel gi colleague na mawatiyo go mondo mi wachak marwa. Ohala nitie motivations mopogore opogore. Nitie ng'ama donjo ohala ka gima dhire maduong' ahinya en ni mondo mi oyud pesa. To nitie bende ng'at ma neno gima ber, neno yudo mor mare kaluwore gi gima omiyo customer to gi response mayudo kuom customer to gi satisfaction ma customer yudo kuome. Maduong' ahinya mosebedo ka dhiro en ni nyaka ne wadonje sector ni wasebedo ka watime mopogore kendo jok ma wasebedo ka wamiyo services osebedo ka romo kata yudo satisfaction e rang'eny mopogore. To mano kineno wang' customer sami serve customer to customer ineno ka wuok ka buonjo miyo satisfaction kendo dhiro kabisa mondo mi wamed timo research, wamed timo duto ma wanyalo mondo mi wamed timo maber. Kinde mathoth ajawacho ni capital mar chako ohala ahinya ok en gima duong'. Ok en kende. Ya, samoro ananya bedo gi siling 10,000 madwa chako godo ohala ng'at machielo nigi siling 100,000. To kanyise ni samoro capital mar chako ohala ni en siling 100,000 to in gi siling 10,000 anyalo go chunyi. Makmana ni compared to sectors machielo to gige stima gi dwaro capital mabet duong' mondo mi chaki. For instance, back then 10 years ago kane wachako mondo mi iket gik moko mana matin inwang'o ka ne dwaro capital mar not less than 500,000. Sani gik moko se change kendo nengo mar mwandu osedhi malo matamre gi nono. Koro ka higni 10 mokalo ne ni dwaro like 500,000 or so mondo mi chaki. Yes, you can guess kama koro sani enti. Challenges ng'eny. Challenge maduong' ahinya en ni for instance sama ne wachako ohala ni kane wadonje nene competition ok ne ng'eny ahinya kendo ne nyalo kwano for instance kane wadonjo Kondele ka Kondele wane jok ma okwongo kelo ohala mar stima e Kondele kendo wane ma be wadonjo ka dhano ne poko believe ni Kondele en kama ji nyalo time ohala. Tok donjo wa penetrate market jok machielo se donje mang'eny makendo sani
competition ni malo kabisa mamiyo ng'ato kata kadwa chako ng'at machielo madwa chako manyien samoro konyal yude mayot ahinya nikech dukni every 50 meters kiwuotho tiyudo duka stima. You can imagine kama go jok mose establish kato in ng'at madwa chako manyien ok idhi yude mayot kako kidonjo. Mano challenge mokwongo competition. 2 chon inwang'o ka nene sourcing nene nyalo kata mana omo mwandu loka ka in iwuon ikelo mwandu ni. Sani tinde ja China odonje market gikelo mwandu to samoro gikelo gi bei mayot nikech advantage magen go e market gi local market gi the other side. Kendo inwang'o ka giwuotho gibiro nyaka ground gi set up shops kuonde ma wadwa ni watime ohala gi gin bende gi set up shops to gin ema gikelo mwandu go. Koro inwang'o ka competition is kind of unfair na jok madwa chako ohala sani. Machielo bende inwang'o ka chon ne dhano depende kidwaro mwandu to nyaka iwuoth michope duka mondo mi inwang' kaka inyalo nyiewo gik moko. Sani things have changed. Online marketing or rather online shopping obiro masani inwang'o ka ng'eny dhano timo ohala online ama nyiepo online. Koro in kibedo ni rito mondo mi ng'ato bi onyiepe physical shop inwang'o ka namba no bendo dok piny. Koro mago moko kuom challenges moaromo godo e pap. Nikech kalure gi lony ma lokore kinde ka kinde kendo pile ka pile chuno ni mondo mi in bende ibed relevant e market nyaka readjust in bende iringi mondo mi irom gi jok machielo ma players machielo mane e field. For instance kalure gi lony mobede makore nwang' ka sani kila ng'ato nigi smartphone, kila ng'ato kapok odhi e duka mondo mi onyiew gimoro nyaka owuoth e TikTok, owuoth e Instagram, the social media and the network. Koro nwang'o ni chuno ni wan bende wayudore TikTok, wayudore watimo marketing Instagram, watimo marketing Facebook and so on. Website bende wantie godo ma jo kata customers wa manyalo dwaro mwanduwa to dwaro machiegni nyalo wuothe mondo mi gine gik ma offer. Gik madwarore ng'eny samoro inwang'o ka kila ng'ato nigi lek mar mondo mi obed go ohala. Jok manie corporate world kata mana jok manie ole sectors machielo kila ng'ato nigi lek mar mondo mi nyalo bedo gi lek mar mondo mi otim kama. Kuom lony bedo masebedo godo e ohala ifwenyo ni samoro capital kende ok gima dwarore mondo mi bed ichako ohala ma establish. There is the capital aspect nyaka ibed gi pesa of course mondo mi inwang' gima idwa uso ne customer. Mar ariyo en knowledge mar gima idwa timo. Nyaka ibed gi understanding nikech inya bedo ni nigi capital idwa waro whatever midwa waro to ionge gi understanding kata ka ng'ato biro penji ni to waya madwa timo godo wiring kata ot machalo kama en waya mane tini bende ichal kode onge pogruok e kindi in ng'at ma uso to gi en ng'at mobiro nyiepo. Koro knowledge is equally king. Machielo en ng'eyo sources kuonde minyalo yude nikech inwang'o kaka electrical en so wide gigi ok inyal source from kamoro achiel. In gi sources ma samoro kalo kata 10 kata 20 gimoro ka gimoro ma specific nigi specific supplier mare. Koro ng'eyo sourcing ama kuonde miyudo gi bende muhimu kabisa. Achiel afwenyo no ala dwaro discipline maduong'. You see ka in ng'at ma samoro ondike kamoro imondo idonje tich saa 2 iwuok e tich saa 10 in itiyo gi time ni koromo to kata ka obedo mana ni nitie gimitimo to time oseromo ni onego bed ni wuok saa 10 ama saa 11 to in ilora gigi tiwuok. With ohala gigi duto ni e wiyi onge ng'at machielo onge outward force madhiri in iwuon ma gigo ni e wiyi in iwuon ichalo ng'ama to an extent ichalo ng'ama is enslaved. Yes, odwaro discipline ma nyaka jituma kabisa kendo nyaka ier gimitimo kabisa. Yes, mana chiel kuom gik masepuonjora e muda masebedo ohala. Why business and not tij andika? Gigo beyo te mak mana ni samoro ohala gimomiyo an oberna ahinya nikech namba achiel omi thuolo mar expressing your full potential nikech ijituma kabisa. Ohandi ka in iwuon tich inya kata wuok chiew saa 9 tibiro chaka timo gigeni nikech
ifeel ni gini onego bed ni sukuma e kabisa mondo customer ni obed satisfied, he made penetrate the market, the competition and so on. So omi mijingo mar kata gombo mar mondo mi jituma kabisa, and eventually you can easily realize your full potential. Unlike in the employment industry, kama most of the time you do it for the boss. Tek ni omi assignment ni tim kama to momi no kitieko to bende tieka tieke there. Yes. Mar ariyo samoro en ni wala kijituma kendi bedo disciplined kabisa to samoro gimomi nyalo bedo maber moloyo mar andika. Electricals, actually wantie gi electricals to wantie gi plumbing. Wachako gi electricals koka wadhi plumbing. Now electricals wide. Electrical nitie domestic electricals mano machalo ka ng'ato segero ot to chako gi piping, conduiting madonjo ei walls ma wire bro ringe iye. Then nitie the wiring aspect, wantie gi cables, East African genuine cables of course, locally made genuine cables, nitie East Africa, nitie Coast cables, ASL magowa stock te. Then after the wiring koka nitie fittings. Fittings wantie gi switches, wantie gi lighting mopogore. Yes. Then kopogore gi the domestic wan gi industrial bende. Kamotingo maybe the phase failure relays, gik mitimo godo in industrial controls. Mago bende wan go electricals. Then because service mane wamiyo customers, nino ka customers yik duogo to kisemiyo sabo customer maber. Roneno ni ine masamore nyamieri fa maber kamonya yude gi plumbing. Yore kama chielo to samoro service moyudo kata gi moyudo ka koro nwango kopogore chwanyore. Nomiyo wanyuolo part mar department mar plumbing mondo mi jowa wanyal sabo gi all under one roof. Omiyo korka plumbing bende wantie godo all the piping, all the sanitary ware, choche, kitchen sinks and what have you. Ging'wono mar Nyasaye jok masamoro giesani chiemo gi nying sitima kachiel gi legit plumbing lao 20 mago jogo ma wandiko. Samoro nitie ma tich nyalo bedo marach ma samoro kata in gi misoyo fuki ok bede, lakini nikech ineno ka nitie family, king'iyo families 20 machiemo gi nyingi, iwinjo mor kabisa ni kade bed ni onge dikoro jogo samoro ok yud kaka yudo konyruok. Yeah, and kata gin gi wuon kiwinjo kaka gigoero kamano kata gi appreciation ma gin godo kalure gi gima giyudo gi kony ma giyudo gi kaka kambi ochung' kodgi, inwango ka mano kende kata ka okidong gi gimoro misoyo fuki, mano kende is a satisfaction enough. Yes. Ng'ama dwa chako ohala maduong' kabisa obed ready mar bedo disciplined. Samoro inwango ka johala matindo gima chando johala matindo ahinya en pogo olemo to gi kodhi. Aluongo gin olemo gi kodhi. The fruit and the seed. Kichako ohala ndalo mang'eny gimiyudo inyanwang'o kiuso tidong' gi gimoro to iniparo ni mano koro pesa ni monego bed ni dhi nyiewogo kata nanga moro kata itimogo giri moro ma personal. Kinde mang'eny ohala kichako kapod otin to kila kitu gimoro amora miyudo onego bed ni recultivate back into the business, obed kaka kodhi, mbegu ma pod ichwoyo. Nyaka chop kama koro ohala nyalo chung' makoro kata kichako chame, tichak chame much later ka koro sechako nyuolo olemo. To kichako chame kapod pok onyuol moromo to ichalo gima deye, yes. I suffocate the business. Koro ohala ok yud thuolo mar dongruok. Yes. Mar ariyo, ng'ama dwa chako ohala onego bed ng'at ma is ready to sacrifice their all. Ijisahau iniwuon ma everything you've got, ngufu nigi rieko ni duto imiyo ohala mondo mi chieng' moro ohala bendo be able to give back. Yes. Erokamano. Sitima Electricals kachiel gi the sister company Legit Plumbing wayudore boma ma Kisumu, Kondele, barabara mowuok Kakamega kochomo Kisumu, just before the roundabout. Wayudore kanyo e building miluongo no Jenge Plaza. Kopogore gi mano gi the physical address bende wantie gi contacts wa ma phone contacts. Inyalo yudo wa bende namba mar simu 071 2 6 7 9 0 2 kata 071
nono auchiel auchiel achiel ochiko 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 achiel. Mago nembni wa mag simu. Social platforms bende wayudore TikTok wayudore kaka Sitima Electricals, Instagram the same at Sitima Electricals, kata mane Twitter kata X bende wayudore kaka ginyalo manyo Sitima Electricals, Facebook bende wayudore kaka Sitima Electricals. Nyakwara Mogejwang bende en geno mara ni sigana ariyo mawawinjo mar Otieno Kumbe kachiel koda kamar Vincent Juma Osur ojiwi ni ohala en gino manyalore. Giwacho ni chaka onge gino maduong' madwarore ahinya kopogore kod geno ma intiere godo kod chir mar timo ohala. Mane makelo e giko mar chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu kinen mor mara ni bedo kod chaki nyaka sani makoro wachopo e giko mare. Turiko da kedo juma manyien wadhi menyo ni weli mamoko ka wamiri ekni kaka nyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu donje viewsasa.com